moseriwo wiji makata Kisumu ka waseneno kako seriwo wiwa mosetiyo maber moseloko kata Kisumu yo mawaneno omiyo ang'eni kodong' kanyo to koro dhiriwo wiwa jotelo. Ogai mar doho Mathakome okwayo kuonde mag chwalo buche mopogore gi doho mondo gibed joadieri kamano e yorno makende ma jopiny biro bedo godo gi geno mar tiyo kodgi. Kome ne wuoyo kinde mane otelo yawo doho mamalo ma Isiolo chako yanga chike ma itayo godo jogo ma otelo ne yore mamoko mag chwalo buche kaachiel gi apises manyien mano yawo ma ibiro tiyo godo mag winjo buche go. Kome nolero ni dwaro nitiere mar jogo ma winjo buche mondo oti gi chike moketi ma duoko chien weche mag mibadhi ma osebedo ka duoko chien ka kelo ng'ur koa kuom jopiny. Botelo mare Kome lero ni weche mag doho ibiro chwal ne jopiny machiegni kodgi e counties duto 47 mondo mi giyud yot mar chwalo buche gi kendo yudo kony mapiyo. The Isiolo AJS model, initiated as a pilot in 2012, has shown that justice can effectively be served through a multi-door approach where traditional and formal systems are integrated. As a county government of Isiolo, we are committed in supporting and enhancing our local justice mechanism through access to justice by supporting the judiciary in decentralizing justice services. We are working to ensure that every resident of Isiolo County has access to legal assistance and justice facilities without having to travel long distance, as we have discussed with you when you paid courtesy call in my office, Honorable Chief Justice. So we are not encouraging any unethical behavior in our NJS suites. If you have a bribe, don't take it to our NJS, okay? Because our NJS practitioners practice honesty, integrity, and impartiality, and they are not to be influenced at all by bribes. Jolony mawuok e kembe mopogore opogore ne ochokore e boma ma Nairobi romo mar tudruok mane obagi kod Lilian Ngala ma en jachak riwruok mar Lilian Ngala Network. Ngala olero ni romono geto nyayo tudruok kendo chiwo tiegruok e wi yore mag manyo tije, komedo ni tudruok gi jolony nyalo konyo yawo thuolo mag tije kendo tego tich ma ng'ato timo. Gerald Nyaoma ma en director mochung'ne nono bengi maduong' ma pacho ka CBK olero ni jogo mamanyo tije kod jogo madwaro manyo riekni moko e tije magitimo onego mak motegno chenro mag tudruok kod jolony. Wan gi mor makende nikech LNN kata Lilian Ngala Network okelo ji kanyakla joma nie professions mopogore opogore gibiro romo kae mondo watudre wamed ng'eruok nikech piny masani ok inyal timo mang'eny kokibedo gi ng'eruok kata kokibedo gi tudruok. Otese kata CVs kata backgrounds wa okoromo, nyaka watudre eka koro wabedo gi progress maber. Emomiyo kaka Lilian Ngala Network okelo professionals ma opogore opogore from different industries gibiro kaya ging'ere kata jomoa e wala mopogore opogore gibiro mondo gi med tudruok mondo giyud jiruok kanyakla. People get access to new information. I've seen in terms of career as well, getting contacts that you can get career development. There is also the issue of strengthening relationships. It offers a network that can strengthen your relationship by the people you meet. So there are very many benefits that can accrue from network. Migao mar jotije dwaro mondo riwruok governors owit oko osuru ma ijuogo jo ohala matindo manigi ng'ol e counties. Jagoro migaono Joseph Motari bende kwayo KRA mondo otim kamano ni mar jogo kale pek modhuro kendo winjo migi sir kopogore kod juogogi. Wacho ma e limbe mare Naivasha kamolando ni omenda ma piny owacho chwalonegi dhi medre ka kwan joma yudo kony bende omedore nyaka familia maloyo 100,000 kachop giko higani. In terms of on exemption, I am only appealing to the governors or the Council of Governors to make it official that kindly
people living with disabilities who do small-scale businesses. Let them do these businesses free of charge. I'm also appealing to the KRA that people living with disabilities who really struggle to earn a living, let them do the small businesses that they do with an exemption. Especially most of these exemptions that we target are from the county governments. Those forms of disability are the most expensive because constantly they're on drug, constantly they're on therapy. So the government has allocated some amount of money, and we have established the criteria, and we have already mapped almost 20,000 to all the facilities across country for free therapy. We have already mapped them to health facilities across the country. Across the country, we have already mapped them to health facilities, for this service, whether it is therapy, whether it is drugs. And these groups are, as I said earlier, is those with autism, those with cerebral palsy, those with epilepsy, those with Down syndrome. Huruma Sports Ground en lap mokwongo mibiro ger gi kambi loso simbe ma tekno e chenro mar loso pe mag oganda maromo 100 e pinje mag Afrika. Ma en achiel kuom singo mane kambi no chiwo e kinde mane ibago tuke mag pinje Afrika higani mane obagi e piny mar Ivory Coast. Tielo mokwongo mar loso lab ma Huruma Sports Ground biro ting'o keto labno maromre kitiyo gi tingni, pidho lum e iye, gero chiel mar kidi, loso ute mag jotugo kama giloke lewni kaachiel gi loso dundu mar minyaga gi pi. Alap ma Huruma en achiel kuom alap ma itiyogo gi nyithind skul mayudore e kar dak ma Huruma kaachiel gi jodak. Huruma Grounds bende en achiel kuom peme mane ochan ger gi kaunti ma Nairobi. Ya kuna mgojon kanyo machopo giko mag weche manyien e chendo ni mar kagi kacha jogo mane opon e higni mar 90 kadok chien ne waneno ga movie kan wachulo ga siling 5 kapok ineno movie ni miga kionjo sana kionjo mane miyo waga ne gin maga Awilo Longomba kamotingo yani sukus gik ma mele kiseneno kionjo tidonji neno movie mar Cynthia Rothrock kaachiel gi Bruce Lee gi Jackie Chan nyakora mogo jwan kik dhi mabor nikech awi DJ Vic ma bro kelo ni chenro mar ngoma wake Sukus Edison ka watieko ka nyakora mogo jwan kadwa paro ni nikech ntiere kama nek benwa dhi gi DJ Vic marumba dhi nego wa jok monyuol higni mag 2000 kabiro nyime ang'wago nu mana mos bed koro dichieng' makare.